Paro ma piny owacho kokalo kuom migawo mar somo nitiere godo mar ketho chenro mag somo ma jopuonjre dak e skunde mag primar pod medo nyuolo paro mopogore opogore. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho omigi thuolo mondo gibed kod ikruok makare kapok okete tim. Jojuma nigi mathoth. Migawo mar somo e pacho kae oselando paro mar ketho chenrogo mag somo ma jopuonjre dak e skunde ne jopuonjre mag grade 1 nyaka 9 ka ochakore e higano mar 2023. En lendono ma bende osekelo paro mopogore opogore kawuok kuom oganda. Adawacho ni nitiere skunde moko manochaki gi gimomiyo kuonde ma nyithindo some kaka Masara, Gold ng'enye, nyithindo manyiri nyaka dage e skul. E town kuonde ma bang' ng'enye nyithindo ma nyaka dage skunde mag boarding at the moment. To jonyuol dhi bedo gi tabu, nyithindo dhi bedo gi tabu, kendo nyithindo mang'eny biro drop out nikech teachers nyong'eyo kaka manage our children. Daher mondo nyithiwa obed kuma long'o ma ok gin vulnerable, especially the girl child. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori ywak ni poni koro kethi chenrono mar somo ma jopuonjre kodak e sikul koro dek jopuonjre mathoth manyiri dek mak iye ma omondo. Jocha waneno ka COVID-19 obiro kaka tuo mochandowa, nyithindo obedo dala ndalo mang'eny. Ka nyithindo obedo dala ndalo mang'eny ne giwuok e lwet jopuonj. Ka nyithindo nowuok e lwet jopuonj kuom period no te, waneno gik motimore, premature marriages, unwanted pregnancies, okelo drop out from school. Kinyalo lok sikunde moko mondo facilities machalo mag kibedie kaka jonyuol, aparo ni wanyalo bedo gi lal. Jalbura Masuna West Peter Masara ma oriko ne wuoyo e kin nyasi mar keto simbo ne jopuonjre mopogore opogore e kar kanisano mar Pefa e gwengego mag Nyabisawa e sub-county ma Sunai ne owach ni ber ka ikawo pacho ganda kapok chenro machal kod mae koro ketie tim. Sirkal obed kodwa piny kaka jogo ma ben chiegni gi jopiny mondo mi gine kaka wanyalo konyo nyithindwa mondo kik gikaw atua ma samoro biro miyo nyithindwa manyiri ok yud nafas mondo gisome yo makare. To kata ka gigologi to gigolgi one after the other mos. To kik gigolgi in mass, biro miyo jonyuol bedo gi tabu. Ywak ma oganda mawuok e migepe mopogore opogore golo en ikruok pok oket makare kendo dek jonyuol dhi bed kod pek mokalo pone chenroni ochak tim e higa manyien. Jojuma, Ramogi TV, Migori.